madonga ruoko machiegni kama untiere karka omosi oganda wa mantiere ka Kenya kata piny luore ngonade e wechegi mag siasa mulo june mose jowa kwa chako. Kamano Cleophas, amoso Joramogi kendo onagi ni oimore uru. Ingene sani kaka nochako by election piny liet nikech gini ji ochaka ng'wech. Koro tungni nitie kata mana Nyanza iro ka koro jibe pima gogi jomoko lap gi chwerne kombe mopogore opogore. Jibe yuare nanga koni gi koni. Koro mago be wang'iyo to wang'eyo ni gima duong' ni en unity mar joluo. Seche ma koro wachomo 2027 nikech ngene wa broad base ka wariwore. To mane gimo mane wer moero pile pile. Erokamano ahinya Erika Ugo oimore kini mose oganda. Oimore ahinya wadwa wario maber kendo damos nyikoro mgajwang ni misawa uru. Wadada mosendra tilto yengore kama chalare. Chako dio mulo junior. ODM kod UDA. Pod gitiyo kanyachiel e gwenge wa makalu. Wan kaka ODM gi UDA wan kaka dichuo gi dhako, yani wan kaka ot achiel. Nikech dichuo gi dhako nitie hera, dichuo gi dhako ji winjore, kata ka dhaw nitie to ji bedo piny to ji wuoye. Mane miya pime gi dhako gi dichuo. UDA gi ODM nitie dhaw? Koro dhaw mantie to gende nitie ndalo mantie timo by election ma luo Nyanza, especially Kabondo, Kasipul Kabondo. To ingeni Kasipul kae no wacho maber kaka jo UDA ni ok wabi chungo candidate Kasipul. Ne wan gi candidates mo nyalo chungo. Kech Kasipul kanyo wan go fees, UDA ni gi membership, otie joma se register. Ndi nyaka gi chairman mar UDA ma Homa Bay County miluongo ni Obuya Ken. But ngene ukano wacho ni koro kwa chung candidate to nantie jomoko moluongo ni BC bodies mane kaka nyalo magi jomage nikech magi nyabedo ni chama miluongo gin gionge structures o ngeni ngama wacho duond bura ngama wacho weche mag chama en secretary general man Hassan Omar Hassan to kano se wacho mo ndiko ni wan kaka UDA okochung candidate to wa support candidate mar ODM mane stand mar party koro ka ngato wuok modhi support ngato no mano mare kaka wacho ni individual ngamo wuok kaka chung kende moko chung e lo jo UDA koro ko support mano democracy yie magi jomage omulo ano kanyalo wacho gi nikech gintiere ne waneno kata ka iluongo nyaka governor machon ana wacho kamano nikech ji temo miya no wani ni kia Odoyo Wede kia governor Mamigori Odoyo Wede ni ene branch mane mar UDA. Okay, en supporter ma UDA. Supporters oyienegi. Obado ndalo mano campaign coordinator ma UDA South Nyanza. Koro Obado kaka coordinator wan waonge gimore constitution mar UDA miluongo ni coordinator. But koro nkech is a political name then ni en chairman to do watimo ne discipline. Nikech nitie kaka sheria wacho e UDA. To wanyalo timo discipline wacho ni odhi ataro mar chik kaka no wuoyo ni wadhi support candidate mar ODM. Koro de wase discipline lakini coach okwanya discipline gi mane me gina ina jomo ne gime giwuok ka gegen nikech gin jotelo ma Nyanza gibe samoro gin gi patch gi koso winjruok mar gi governor kata gi ODM ma Kasipul Kabondo. Koro okwanya donje. Koro wan gi mwang'eyo ni kaka UDA no wacho ni okwa support okwa chung candidate to wa support candidate mar broad base manen ochung gi ja ODM. Mano boy duere. Yes boy.